Wadhi nyime nyakora mugi kama jatenda migao mochung'ne arita e pachoka Kithure Kindiki ogolo siem mondo chiwo bok ma pachoka ne wakeni mawuok e pinje maoko motedo ne chuo ma pachoka. Milome mochiw kod Kindiki biro tok seyo wuok kuom jodak mamoko mawuok e kaunti ma Busia ka giwacho ni mine utegi mawuok e piny Uganda osebedo ka yudo achiedh nade mathoth e lwet obila ka luwore ni gionge kod obok ma pachoka. Sharon Ong'ao nigi mathoth. Jatend migao mochung'ne arita kwe Kithure Kindiki noyango magi e gwenge ma Amukura e kinde mano yawa yanga kar chung'od bura Mateso Central mantiere e kaunti ma Busia. Kar chung'od bura Mateso Central ochuogi kowuok Teso South gi Teso North kendo biro bedo gi wards moriwo Amukura Central, Amukura West kaachiel kod Amukura East. Okang' mabiro chwalo kaunti ma Busia bedo gi kar chung'od bura aboro. Kindiki wacho ni dwaro makamano biro kelo chenro mag piny owacho machiegni gi jopiny koriwo kepo mag oboke mopogore opogore. Vile nikiwa hapa leo katika hii kuleta sub-county mpya ni kuleta maendeleo karibu na wananchi na huduma. Watu wote ambao wameolewa hapa Kenya na inadhibitisha kupitia machifu wetu na assistant chiefs na viongozi ya kwamba wameolewa hapa Kenya, wameishi hapa Kenya, wapate vitambulisho vyao. Kindiki notiyo gi thuolo makamano kojiwo jopiny modak e tong' mar Kenya nobiro neno ni fungruok oyudore negi machiegni mano mar tieko achiedh nade mar dhugruok mar nyamburko mosebedo katimo wuodhe maboyo kaluwore ni chenro mar yaro apaya osechako. Inapaswa isaidie uchumi wa sehemu hii. Nimeona kuna msongamano mkubwa wa magari pale na hiyo inatatiza biashara hapa. Kwa hivyo mimi nikitoka hapa naenda kusukuma kuharakishwa kwa upanuaji wa barabara kuu. Ya kwanza ni ile inatoka Eldoret Bungoma kwenda Malaba na vile vile ile ingine ya kutoka pale Kisumu kwenda mpaka Busia. Iwe ni barabara dual carriageway. Ndio magari iwe inapita haraka na kusiwe na ajali nyingi za barabarani kwa sababu malori yamesongamana na kabarabara kamewachwa mahali pembamba. Kaluwore gi dwaro mar chuogo kar chung'od bura manyienno, jaod bura Mateso South Mary Emasi ochwalo ote ne piny owacho mondo ger apise mag piny owacho e gwengego. Hii ofisi ya DC ilijengwa ikiitwa wakati huo ilikuwa ni Mateso South kama tuko na district moja. Unajua sasa tutarudi kukuomba pesa tujenge district headquarter ya Teso South sasa. Sababu sasa Teso South ndio imekuwa kama ndio mtoto mpya. Ile hali ndio mpya inanyang'anya mama yake nyumba. Unajua tunaweza kupeleka huko ombi letu kuambie kwa register inaonyesha Teso South imeshajengwa. Lakini sasa mtoto imenyang'anya mama nyumba. Korka kore jaod bura Mateso North Oku Kaunya opoyo piny owacho kuom yango kar chung'od bura machielo. Ojiwo piny owacho mondo chug kaunti manyien mar Teso kaluwore ni osejwangi kuom thuolo malach. Hakuna tangu independence Mteso amewahi kuwa waziri. Hakuna hata mmoja amewahi kuwa ambassador. Hatujisikii tuko ndani. Kopogore gi mano, jalup gavana e kaunti ma Busia Arthur Odera dwaro mondo piny owacho ober chal mar uchumi ne jodak e kaunti ma Busia kaluwore ni gidak e tong'. Sisi tunazuia shida ambayo inaweza kuingia Kenya hapa. Hii strip yetu tunaita Busia County. Tunakinga Kenya. Kwa hivyo nchi zingine nimeona the best way kuhakikisha kwamba kuna security kwa border is to uplift the economy of border people. Ndio wasiweze kufanyiwa mambo mabaya, wasiweze kununuliwa na mtu, wao ndio security, frontline security number 1 ni sisi watu wa border. Apise maka chung'od bura Mateso Central kata kamano ibiger e gwenge ma Amukura. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Johand Bau Manande ywak ni migi thuolo